Erokamano. Nyakwar Peres chal nosetieko wechegi. Yes. Sama in gi lemo mar telo, to nitie gigo monego itim. Achiel kuomgi en dimbruok. Nyaka idimbri nikech sama idimborino, tineno ka chia mari mar telo bende nitie. Gik ma Sifuna nyowacho gin adiera. Kendo gin gigo ma onego wachi. To penjo maduong' biro bedo ni to nafas manowacho gie. UDA gi ODM yande no ondikore. Manowachnwa ni nitiere gigo mane giwinjore ma onego bed ni ichopo kare. Achiel kuomgi ne en rito ratiro mar oganda. To gimiyo jo Kenya duto nafas mar wacho weche duto magin gode chunygi kaka ber kendo kaka chik dwaro. Taparo ni tok ndikruok ne bende ne gibetie ni kanitiere nikech kanasomo gino to nitie kuma ne giwacho ni constant consultation mangiso ni lalruok e kinde ka kinde. Okaparie ni liend George manyotimore Rarieda en achiel kuom nafas mane nitie onego timie lalruok e kinde ka kinde. Samoro inyalo wacho gigo mamoro jopiny kendo ma jopiny pamni kabisa. Nikech gin adiera kendo gimulo jopiny. Lakini ka ine lemo mar telo to berie ka samoro bende ubetie piny kaka jotelo. Tiwacho ni anto aneno kama. Tetok hema kanyo gigi uwinjoru. To kubire mbele jopiny tutima ng'owa to koro nitiere kaka uloso kaka jomotimo ng'owa jomotelo ne ji. Pod anwoyo ni gik manowacho to gin adiera, lakini kaka Secretary General mar chama mar ODM bende ne gisebetie piny magi wacho ne jatend piny ni ne wabiro mondo watik e twech achiel. To aneno ka nitie achiel ariyo adek mok dhi maber. Ang'o madwa tim mondo watim ang'owa mondo bedie maber e gigo machalo ka gima kethore. Kaponi ne nitie nafas ainano magise wache gigi, magise winjore, to koro kendo duogo yudo ka gigi ok timre kaka ne giwinjore, to kaka no wacho cha ber. Nikech samoro bende idware platform mar wacho ne jogi ni gigi nase wachonu. E aput mwabete cha wase winjore, to podo kwane ka gigi tim ang'owa timore. No manyo political capital kuom wacho weche gi liel. Kama jopiny oyuor nikech ne en gima mit winjo kuom jopiny. Sifuna ni kama tek. Nikech mokwongo en adiera makende ni Sifuna ne okoyie gi wach mar ODM donjoruok achiel gi UDA ne. Wechene, timbene, jogo mowuothogo nosenyiedhore kako ni gin ok ne gidwar. Ne gidwar ni ODM ochung' kar tiende. Ni UDA kata Kenya Kwanza kok dhi maber to wegi aweya. Inyalo paro kata kolose TV wa ma Citizen ka. Mowacho ni en Secretary General kendo spokesperson mar party. Onge kamora amora ma ODM bro betie ni dwa modhore pi gi UDA kata gi William Ruto. To no otimore kaka nokogeno. So magi bro ng'isi ni kamora amora ma entie moyude nafas mar wacho rach matimore e piny ka. To biro wacho mondo otem ka gimo chiwore ni anaseloge lweta. Kata bed mna ni chama wa mar ODM ni notimo magi. To anaseloge lweta gigo matimre go atima ng'o aonge. Nikech constituency ma Nyakwar Peres wacho. Sifuna constituency ne nikanye. To king'iyo kaka Sifuna nochopo kuma koro chung'ie Secretary General. Not Secretary, Senator Manarobi. Yes. Kenda wacho ni kech weche gi ang'eni dhi chopone. Joma loko ne nitie mang'eny. Madhi loko ne kendo dhi pimone. En ni no ODM ong'eyo to koni ng'awa madewa many ma waketi nikech gavana mane wadwaro osemi Jubilee. Kwa bende nyaka wayudie gimoro. To amanye ng'ano manyalo dhi gimiluongo ni head to head. Gi jo ng'ano mane jo UDA oketo kaka senator gi. Ene mano wuokie ni ene ng'ano mane nyalo galvanize
kura mar jomatindo Nairobi ka, joma middle class, mondo gochne ODM. To bende wiye ler. Weche mowacho bende mit. Base mare poko solidify e Nairobi ka. Okay. Nikech okapare ni ka ji odhi e yiero ma huyanga, to onyalo aye gi gimoro, kata mane level mar chama ka. Bro kawe kinde mondo tegno e chama ka e. Kata bed mnano sebedo SG ni higni kora 11, lakini e pau siasa e Nairobi ka, pod nitie jogo manigo teku mohinge. King'iyo ji kaka chairman Mama Kadara, Lwadwa Gere, king'iyo ji kaka Babu Owino MP ma Embakasi East, king'iyo ji kaka Tim Wanyonyi ma Westlands, gin jo siasa mosebede Nairobi ka kendo ng'e i Nairobi. Ging'e kaka gitugo pauni. Ging'e kaka gitugo pauni kendo ginyaseto i Nairobi kama gigolo mbulu. Sifuna pok ochope Oreano. Walamone ni chieng' moro achiel ochopie. Emomiyo nyako manye base gi weche mowacho. Kogeno ni nitie ji achiel 2 3 mabro winje to bro chung bang'e. Okay. Mane gimotimo. To jatelo makare, to at level ma intie mar SG, nitie gik moko modhi to relate e tok hema, tikone jatend piny. Nikech koro wanie tich achiel 2 3 ok dhi maber. Sama ng'iloso, yie iwachgie. Kamano. Nyakora mogi weche thoth ka mopogore kod mano en wach ma chicho neno jomokalo chien e dala ma Nakuru e kinde ma bende seneta